aseneni ine mana pimi. Ine mana pimi. Ya kanye sani, eroni kili pimi. Sani ya kanye. Ako ni uri miri hapo midwa keto ke gwendi mono kadwa. Apeji ni ya kanye sani. Ina luni kaka meya koso pia nyi. Nyawagi, apeji ni ya kanye sani. Apeji ni ya wang sabiro sa uchiel gi nus biro en abiriyo ok yinge riambo osiepe. Gimoro ni ot kama nyacham. Jodong. Ote bwana ne tikidonjo ot ka nyaka ng'i gimoro kanti. Ayude ni gimoro onge ot. Idwa yie ni amba ngai. Yoka, erosani ni yoli. Yoka. Macha suria manu tere kodi jadi. Nyoro gotieno. Loka chiemo. Nitedo kuon atora nindo pi. Apenji ni sani ya kanye mama. Ikimia soko wangi gini. Ya kanye sani. Nyawagire. Soria ne bateka. Soria ne bateka. Ani ya jirende wacho ni an jaduong' mohero mogo, an jaduong' mohero chiemo. Sani iwuok idhi bedo gosiepeni. Kisebedo gosiepeni. Kasi duogo wang sa abiriyo sani sa auchiel sani ok iduogo na. Ni yani sani. Apenji ni ya kanye sani mama. Morero nudhi wacho dhi riambo gi jogi ugo kaka anje duong' mohero. Riambo nango kanye? Ugo mbaka u. Ato yati we kodwe. Iya orumo. Jenzi be kaka jenzi notieko ji e Kenya. Jiwa jenzi orumo. Ambe sani iya moa ni itieka. Ni koro ikume bathoda. Ne we chiko wangi sami ng'ia chung bathe ka. Ikimia to wangi gi. Awacho ni chung bathe ka. Chung bute ka. Auna gikiri kanyo mama ni. Apenji ni ya. Ang'o ma gimoro dak gimoro sechiek kacha. Donge maduogo iko. Awuok adhi tich athagora kaka thagora matekni. Ato iti temo matek iwuok ni dhi riambo gi joweteni. Kasi wuok sa abiriyo. Ikia ni ne mana pimi. Ibedo ni wuoch mama mer gi thapti gi kiaka char sarabjit ajit. Ubedo ni wuoch. Ikia ni ne mana pimi odcha. Ipani an kanyo na biro sadi. In donjot ka. Donjot ka. Ing'i na gima nyacham. Wero wang'i chikore ni ng'iya. Magi to nanyuomora ga ng'ogi. Ayudo ni awuok aduogo. Ayudo ni onge gimiseloso kanyo in ne. Ang' ni idhi kata dala. Ang' ni fundi dhi gweng'. Magi to nanyuomora ga ng'ogi. Ya tiyo ne ngima.